Senator achiel yiero makiny bende en mar manyo MCAs awards maromo 17 pacho kae. IBC osingo ni giseketo ikruok makare ka bende gisingo tae e yor radieri kod ler ka gijiwo oganda mondo owuog oko ne chenro makamano. Nyakidi miyo ler. Odong seche matine yiero ma adundo mag tarik 27 dweni ka Ikruok bende dhi nyime gwenge mopogore opogore mochani yiero makamano. Yiero mag MCAs ne wards mane odong nono bende kiny ne timre wards 15. Moko kuom wards go oting'o Narok Town e county ma Narok, Mumbuni North e county ma Machakos, Kisa East mayudore Kakamega, Fafi e county ma Garissa, Tembelio e county ma Uasin Gishu, Metkei e county ma Elgeyo Marakwet, kachiel kod Kariobangi North e county ma Nairobi e kind mamoko. E gwenge ma Mumbuni, county ma Machakos, apisas mag IEBC timo ikruok margi mogik kotelnegi kod apisa maduong' e yiero mar MCA ma gwenge go Alice Kimani. Kaluwore gi Kimani, giikore makare maneno ni yiero timore maonge ng'ikruok. Not received any threat. In fact, I thank God that Mumbuni is very peaceful. Yeah, there are places whereby as an arrow you receive weird calls, but we are okay. We've just been receiving rumors, and let me declare them as rumors because I've not gotten any official complaint on my desk about the buying of IDs. But what I would urge my voters, if someone gets hold of your ID, you will not vote because you have to be identified using your national identity card or a valid passport. Komachielo e county ma Narok e ward ma Narok Town, Ikruok dhi nyime skund sekondar ma Masai Girls ne yiero mar MCA makanyo. Kaluwore gi apisas mag IEBC matayo yiero kanyo, giikore matimo yiero e yor ler kod adier mani gichiwo tiegruok makare ne apisas mekgi. Tumeweza ku-interview, recruit, train PO, DPOs na clerks ambao watakuwa kwa uwanja, kwa polling stations wakifanya hiyo kazi kutoka kesho 6 o'clock. Tuko ready, tuko tayari kupeana free fair election ambayo itakuwa kesho. Geno margi ni oganda biro wuok oko kar kwangi kendo duoko mar yiero makamano biro bedo koikore kochopo chieng' tich abich. Kura na waje kwa wingi, wakipiga kura waelekee warudi mahali walipotoka, kama ni nyumbani warudi nyumbani, kama ni kazini warudi kazini mwao, kisha jioni wagojee matokeo through kwa radio station zao, TVs zao, tutatangazia hapo. Nyakidi, Ramogi TV.